nyalo keto problem. Wach ni mogik kaka watiko mondo watiek wach ni endi nikech penjo ng'eny to pod wabiro medo luongi kaka koro junior secondary osechakore ni wabiro ng'iyo kaka odhi nyime ndalo mabiro mbele ka mondo wang'i kaka inyalo doe. Ang'o minyalo nyiso oganda nyikwa Ramogi mogik ka watieko? Adwa nyiso nyikwa Ramogi ni junior secondary wan godo ka to kanuoyo weche mane mosenendo former CS education Magoha nowacho ni CBC en nyathi mosenyuol. Nyathi mosenyuol kata beni en gi rem kata beni en gi gimoro ok inyal duoke imin gini mondo odhi onyuole kendo manyien. En nyathi makoro kadiponi nitie ng'ikruok moro monego losi titere hospital tiyudo daktar ting'iyo kaka inyalo thiedhe. CBC nitie osechopo grade mar 6 sani wadhi e grade mar 7 mano transition to junior secondary. Iyudo ka nyithindo ma onego bed ni dhi e junior secondary nigi a lot of excitement nikech ging'e ni gikawo okang' moro. Akwani nyikwa Ramogi jonyuol umi support e skunde machiegni, umi support ne jopuonj manie skunde go mondo ukonygi mondo nyithiu osettle mapiyo mondo koro kik bed ni nyithiu pok osettle kawuono gidonjo kiny gidonjo nyalo bedo ni joma ne tege dhi donjo. Wakauru tijni mondo bed mayot mondo nyithindo donje skul mondo chak puonjgi. Wane mobiro konyo sirkal mondo junior secondary odonje wang'e. Nyakwa Ramogi, mano en wach